Komachielo en ni jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremia Kioni okwedo dwaro mar jatend duond bura mar ODM Raila Odinga mar mondo twak obed e pacho kae monywando oganda duto kata kidienje duto. Kioni wacho ni piny Kenya nikod lipode mowuok e duol mopogore opogore ma bende nochuogi higni mokalo ma bende nikod nyalo mar tieko midhiero ma piny Kenya kale gie sani. Kenyans know the problems that are facing them. Hawana haja ya kukaa chini tena ati kusema tunakuja kukaa conclave kama vile nimesikia Raila akisema na William Ruto. Tupate kikao kingine, we spend taxpayers money yet again to say the same things that were said by the TJRC report, Dongo report, Waki report, Kirigira report, BBI, hizo NADCO, all those things are already documented. There is no need for calling us to a meeting. That is a gimmick. They are looking for a reason to remain in power for another 2 years. They keep us busy in a room while they continue spending money hapa State House, including kujenga kanisa ambayo hatujui ni ya kina nani. Bende oseyo sirikand William Ruto ewi medruok e nengo modhi kata fuel ka pinje mamoko to owacho ni nengogo medo mana lwar piny. Owacho ni okang' mar medo nengo modhigo biro miyo nengo ngima medo mana idho malo e pacho kae. Bei ya petroli dunia mzima inaenda chini. The prices of fuel and especially even in the US inachuka. Walipofanya kupiga Gen Z na kuharibu maandamano ya Gen Z na kuona kama wamewaweza Gen Z, gharama ya maisha sasa imeanza kupandishwa. Expect this to be the order of the day. Na utasikia wakileta visingizio kutoka kila pahali. Utasikia wakisema watu wengine walifanya na wao ndio wamekuwa kwa ofisi. Kioni ne owacho wechegi tok romo kod kweth mar wakeini mawuok e kaunti ma Kisii ma bende gie sechegi goyo debe ne Fred Matiang'i mondo mi obi obed jatend piny mar auchiel e yiero maduong' mabiro. Wamama wote kutoka Kisii County vile tuko hivi leo na wengine wenye tumeacha manyumbani, tutaenda sasa kumupigia debe our presidential candidate Dr. Fred Matiang'i. Kwa majina naitwa Mary Grace Nyangaresi, former mayor Kisii. Munaona vile Kenya yetu imeharibika. Tufanye bidii, tuweke mtu performer, not a politician but a performer.